Machiegni nyakora moge joma tire karakawa non gazet okinyi makawuono nyinga Cleophas Oloch jakisumo kanya kwar mukeo nyaka chisango tan ka kod Cynthia Onyango mabendo dano twago do achiel kachiel kae jafamo marwa era Mugi TV ka okonu aneni gazet to wacho nade odiochieng' makawuono ka walidho na lidha gazet ibed kod siso mar some kendo idhi nyiewego en siling 60 Kenya ka pok omede bei. Tanzania en siling 1,700, Uganda en siling 2,700, koro Kenya ka en ma siling 60. Cynthia ngeno seyudo meke ariyo ka wanono kod achiel kachiel. Ora Cynthia chiwo nade? Ora inyakle wachiwo maber to yi? Achiwo makare. Gazet makawuono aneno kar ka kama gintiere gin weche mag siasa mathoth mantiere mbele ka kod moko bende mantiere doho kaachiel koda ka marango kaka ratiro mag oganda bende irito. Mano kwarango gazet mar Daily Nation kod mano bende mar The Standard. To chakane ka kod gazet mar Daily Nation kae mondo mi wane ane kane ochal nade mano kama wantiere ka. Sigana mo mipek en limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e gwenge ma Nyanza mano odiochieng'no manyoro kendo gigo mano iwacho ni ero ka gima ntiere achiel kachiel en ni Ruto kaka ondike kar ka ang'eno manya yudo thuolo wane te kapok warango gimalo ka nikech ite maraboro nitie sigana mano wacho ni Raila pitches camp in West Africa. Nyaka sani Raila otero campaign mare e pinje mayudore Africa mano ma entiere West Africa. Mano koro kama odhi bedo kanyo ka otimo campaign mare mano imbo mar Africa kendo odhi bedo kanyo gi thuolo mar neno ni otimo campaign makare mondo mi obed jakom manyien mano mara AUC kochopo higa manyien. Mano en Benin, okalo Ghana, nyoro ne ntiere Senegal, kaono yangore ni odhi Nigeria, kod piny mamoko ntiere kar kacha. Aparo ni en gima ber ni Raila mondo meda dhi kako dhino ndalo dong' matin to ng'ama en opiem go e ng'wej ni ben ng'at motegno ahinya. To bende kwa ng'iyo mos West Africa gin ga joma nigi shifting opinions, gin jok ma gidwaro ni mondo gima gidwaro bende nyaka chike itigi ahinya. Koro aparo ni Raila bende ber mana mondo tigi thuolo modongo matin ni mondo tim mang'eny manyalore kikore. Ng'eni kura mar AUC en kura midhigo gi jotend pinje. Koro manyiso ni at some point nyaka Raila bed ni nyalo wuoyo gi ng'ato ka ng'ato at a personal level, obed no limo pinje gi go mbaka giwinjore ni chopo nono yudo kom ni ang'o ma jo West Africa bro yudo mondo bed mayot. Ng'eni kidwa miyo ng'ato support nyaka ng'eni inta ang'o midhi yudo in return. Koro gisani taparo ni Raila adiera mane polo ni en ni wamiya thuolo mondo be obed gi chuny mang'won mar limo ji gi go mbaka gitem miyo na achiel ariyo adek mage minyalo losi kapok kinde mar goyo ombulu oromo. Aya nyakoro moge jwang' mano ntiere kar kanyo ka wijo ka Cynthia wacho adier mane polo kendo ka ine polo kanyo ite maraboro sigana ni okete kar kacha kendo odhi do thuolo mano mara romo kod jotelo mawuok e Africa maimbo mano ka irango kanyo West Africa. Nyaka sani nyakoro moge jwang' kune mosebede nyoro romo kod Diomaye Faye mano jatend piny no mano ma Senegal ka bende igeno ni odiochieng' ma kawuono mano ka modhi bedo kacha ka oromo kod telo mano mara Nigeria ka gidhi romo kacha Abuja odiochieng' kinde mokalo ne ntiere boma Abidjan kendo kacha e piny Ivory Coast romo kanyo kod jatend pinje ma kanyo bende Alassane man bende ntiere kar kanyo achiel kachiel mane giloso godo. Koro mogi jwang' e ite ma iye kar ka e ite mar 4 kod mano mar 5 kanye kama ntie sigana mabende wadani mondo mi wamul ahinya odiochieng' manyoro rwak mane jatend piny Kenya oyudo korwake godo imbo mar piny Kenya ahinya e boma ma Kisumu. Koro wacho kani en ang'o manomiyo nyaka we Gachagua dhi kaka Odinga bende osemake kata oseyudo thuolo mano mar bedo kore kar kanyo. Mano ite mar 4 kod mano mar 5 wacho ni Ruto why Gachagua had to go. Mano kama entiere kar kanyo. Nyoro nero rwak makende e county ma Kisumu. Ang'eni nyoro ne ntiere e newsroom kanyo bende ka imedo luwo chenro gi mopogore mantiere kaka neno kaka ne chenro ni nitie jofamago ma Kisumu bende ne luwo chenro ni achiel kachiel. Ikete kama chalane kama wacho ni jok ma dhialo kata dhiro weche mag akweda mag dhoudi duto nyaka dhi dala. Gima neno ka en ni Ruto sani wacho ni achiel kuom gigo madongo ahinya mamiyo no chune ni nyaka gigol mana Gachagua e telo en ni Gachagua ne kelo
iluongo nang'o politics of division. En seche te kuwuoto dak mana ni wan jo Mount Kenya, wan jo Central, wan jo Masawa. Koro wacho ni magi gik ma ok en kaka jatelo mane otelo ne Gachagua kendo ne nitiere telo gi Gachagua ok nonyal yie. To bende ipenjri ni adiera mondo ne chop ni jatend piny William Ruto ne kawo Gachagua ma gidonjo go e telo. Nokia. Nikech sani aparo ni sani wuoye gik ma richo kuom Gachagua yot ahinya nikech oneno ka koro Nyanza ni kode. To bende gima ber gi Nyanza ni Nyanza to kisebet abeta ni ine dhok achiel gi Raila Odinga to gibiro mana miyi support madwarore. Kondele tije yot, Kondele tema luwacho ni Raila ok otimo to gibiro gomi kidok dala. To teka ni wacho ni Raila ni kama ber, Raila yie ni mae gima mondo watim, gibiro kayo maber. Achiel kuom gik ma miyo Ruto no bende ne orwak maber ahinya Kondele en ni sani jo Kondele kata luo lando ng'e maber ni sani Ruto siro Raila lwede wach kombe mar AUC. Madi timre gima rach ahinya ka giri jachien ni Raila Kosmo ko yudo komno. Bro bet matek ahinya. Bende akia ni Beruto bro yudo kata mana tiende mabro dok go Nyanza kata kofuayo ko goni jothuru bro bet matek. But gisani to bende Ruto aparo ni nyako yuda kamoro munyalo moke nikech got liet, got ok bedre. Gachagua nyalo bet na diru buke telo to king'iyo kaka dhano hera ma dhano miye samo donjo kamoro kaka dhano pake. Nyochwa neno kata mane le Embu County diere mane gidhi lemo. Iyudo ka samilungo jatend piny to pinyo kuya kata ng'ama shughulika onge. Lakini koluongi nying Gachagua to dhano mor. Koro paro ni ebe na gili to tema go siasa moro temo wacho ni kata bed mana no hero Gachagua an bende pod an kae an maber mondo mi kik teko mar Gachagua ni nainya nikech adiera manitie ni Ruto neno teko mag Gachagua nigo gi jogi. Nyalo bet ni chien kacha ji neno ni ng'ani ohero jogi, owuoyo ma odak mana ni wan jo Masawa. Wan jo Central nyaka timnwa kama makoko timnwa kama to wan gi wach. Lakini adiera mantiere en ni liet ma Gachagua miyo Ruto sani en liet ma nyaka Ruto many mana kaka keto piny. Koro paro ni gisani to bro mana medo dirore. Ruto badhoge gi koni Gachagua bencho koni ni ambe rita higa manyien wabiro makre kodi akurga kura. Babiro gi paro manyien mar siasa, biro gi joga maiko maber, wabro romo, wabro nenore. Nyalo bet ni aonge telo sani lakini an gi political influence madugo go higa manyien. Koro wanto kaka jofambo kito mana wango odwa neno ni dwa timore nade. Nyakoro mo jwan kaya ngore bende ni kochopo Januari dwe mar achiel mano higa manyien kalore gi milome ma jatend piny Kenya nochiwo en singo ma pod imedo chiw nyakoro mo jwang mana mondo mi okete ler en ni ite mar auchiel kanyo ndike kanyo ni gidhi bedo kod kuonde ma rech goe kata fish landing sites maromo 10 mano madhi bedo kacha counties ma Busia, Kisumu, Siaya, Homa Bay kod Migori. Mago counties mantiere alwora mano mar nam Lolwe kendo gidhi bedo kacha ka girange to bende mago dhi bedo kacha ka omenda maromo milion 300 mano ka gintiere kar kae weche ma kabonyo kanyo gwal bende ne olose odiochieng' no manyoro mano bende nitiere gimoro mantie kar kada no ranga ne ite mar ariyo weche gi mantie doho mano ite mar ariyo kod mar adek omiye peke ite mokwongo kar ka gintiere piny ka giduto iwacho kanyo ni ero I was coerced to lie that my father defiled me. Mano mokwongo. Mano confession mangato bende koro chiwo karka. Mano nyathi manyako. Ka koro iwacho kanyo ni en okete kacha koda owadgi kachal koda ka mother in law kod obila moro mantie kacha mane koro iwacho ni Wanyeki osebedo kantiere odwech. Mon Daniel Wanyeki Gashoka mabende osebedo karkacha ka gino ma idonjo ne godo en ketho mano mar bambo nyathine mabende kalure kod neno mabende ichiwo karkacha wacho nochuna mondo mi ariambi ni wuonwa emane obamba kata nrocho ratiro mara mano kema intie karkacha nyako ni mabende en nyar Daniel jaiga Braboro mano jaiga Boro mano ikinde mane gigi bende koro timore mano ikinde mane ochopo kacha mano 2020 kane gigi bende chak timore. Cleo odiochieng' manyoro nadhi romo moro mar chiwo report en romo mar equality na ochiwo report kaka king'iyo cases mag rape kata bambo nyithindo kata bedni onyalo bet bambo nyithindo kata jogo mani keny chalo Afrika ka. Achiel kuom gigo manofwenyore report no en ni king'iyo Kenya kae gima iwacho ni en bambo ng'ato opogre ahinya gi pinje maoko. Kenya kae mondo mi wach ni bambo ng'ato en mana ni giming'iyo maduong' en ni na yie koso nadagi. Tiyudo kadira nitiere kuonde moko ma ng'ato riambo. To nikech ng'ato en nyathi
iwacho ni gima nyathi owacho en adier. Aparo ni en kinde maber ma doho kachiel kod sirikal bende onego chak ng'iyo ni ponono ni nyathi o confess ni ng'ano timo na gima kama. Be nitiere adiera, nikech adier nyathi inyalo chul. King'iyo gima nyako ni wacho ni owadgi babagi dagi ma onyuolo min-gi kaachiel kod obila moro maduong' kinde no mane ng'iyo burani ema nochune monyise ni dhi wache mbele court ni baba nobambi ma kokiwacho tabro negi, to kiwacho tabro nyiewo ni gimoro. Kuom higni 17 wuon nyathini osebet ka nie od twech ne ketho ma ok mar adier, kendo ne ketho ma adiera kipara kuom higni 17 ng'an dino timo gik mang'eny ahinya. To king'iyo background mar gigi, jogi ne dhiro nyathini mondo wach ni baba nobambo nyathine nikech wach lo. Ma bende kuro duoki midogi kelie penjo moro ni to kara kaka familia, kaka anyuola extreme levels, yani wanyalo kawo nyathi mwachun nyathino wach ni babagi notimo ne ketho maduong' machal kama mana nikech wach lo, nikech anyuola. Nikech adier king'iyo kata koro sani akia kaponi chik ma Kenya kae koro nyalo yiene nyathini mondo donjne, kose nyalo wacho nikech koro nochune ok nyal donje nikech ang'o. Nikech obila, miyo to gi owadgi gin samoro kuom higni 17 gisebet ka giketho ngima nyathini. Nyathini en ng'ama for now en traumatized. Mondo ne chop nomanyo babagi monyise ni baba ago mos kuom kinde mag higni 17 gi twech misebeto kiyudo en twech ma ok ne en gima adier. An kod nyamera matin nunyiswa ni mondo wawach ni in mane itimonwa ketho ma kamae. Kelie penjo mang'eny ni adier Kenya kae nyalo bet ni gik moko kotimre ahinya sama wach mar bimbo timore to watemo neno joma chuo kaka ai gino ng'ama dichwe motimo mana adier mano miriambo onge. Ber mondo piny Kenya ochak ng'iyo ni ponono ni ng'ato wacho no bambi, bende wanyalo wacho ni nyathi nyalo riambo, kata ng'ama miyo nyalo riambo, kata ng'ama dichuo ni wacha adier. Nikech sani ka ng'ato wacho, ka nyathi wacho ni baba notimo, iyudo ka kata ng'ama dwa wacho ni ok ni timo onge. To king'iyo mos cases ma Kenya ka kata king'iyo legal action mikawo ne jobembo gin gik mar very severe. Iyudo ka dir ng'ato idwa twi kata kuom higni 20 gi wiye ne ketho mok ne timo. To ng'at mano riambo ni tiyudo ka samoro be kidwa twi kata sani ka koro idwa donjne gi titwi kuom kinde matin ahinya. Ber mondo sirikal ochak ng'iyo malong'o weche bembo kata weche ketho ratich oganda kata mana nyithindo. Mondo ng'i malong'o ni kapok ng'ato twi en ang'o monego bed ni wang'iyo, to bende adiera nitiere weche ma jogi wacho. Nikech ponono ni miriambo nitie ma kata bed mana ni biro twe ng'ama chielo manoriambo ni hiki higni 17 gin gima ng'ato ok nyal duoko. Koro ber ahinya mondo sirikal ochak ng'iyo malong'o weche mag bembo to gi cases moro amora. Ponono ni nitiere gimoro machalo miriambo, onego miji thuolo moromo mondo ng'i kaponi nitie gima chalo miriambo to mondo ng'ato mi kinde ne kaka dwarore. Nikech higni 17 adier en higni mang'eny ma kawuono nyalo tieko e prison kata kar twech, en gima lit ahinya. Mano nyakoro mojon sigana mondi karka e ite no mar ariyo some ne bende bil kun ng'eyo ni ochal nade. E ite mar adek ka nitie sigana matudo jatend migawo sani mag weche go mag mano mayudore e bwo lowo kata mag kunyo mano makamago mano mar mining. Ali Hassan Joho koro sani bura nochwale doho kod bengi moro. Bengi no wacho ni Joho nokawo hola higa mar 2014 hola mane romo kacha milion 40 mano kama nitiere kacha. Wacho ni nen bangi en bank mano ma SBM ma bende wacho ni oseyudo thuolo mano mar mako bura makama. Koro edo jo koro wacho ni gitemo mana duoko omenda gi mapono lal to kokalo e hola poko lal poko ido duoko kawuok kuom CS Joho ni to osechako chule poko chule koso wewe ni gino lal. Kleontie cases moko ma kineno kondike e gazet kata kineno ng'amo tudre go to nyisa ni Kenya ka piny tek ne jite. Ma jatend piny dire manitimo ne Joho vetting. Joho king'iyo wath ne Joho is worth $1 billion. Manyiso ni ma ng'amo mewo ahinya. To kumo mewo ni ema podi yudo ka ibandhe omenda maromo 54 million loan default. Koro bendi penjri ni ka manga ma jatelo manigi billion ma is worth billions of money. Joho en ng'ama king'iya kata kit ngima modago kako dongo kako sebet kodak jomowuotho go joma en go weche mowacho ohelni motimo. Ka ng'ato nyisi ni Joho nyalo default loan mar $54 bendi penjri ka be gino en adier. Lakini whichever the way inyalo wacho adier ma en adier. Piny tek ne jite. Kenya ka kata bed mana ni
ing'eni kidonjo e mbui tineno ka dhano dago ngima moro miwinjo mana kigombo. Ing'iyo law ma ng'ato rwako, ing'iyo sa ma ng'ato nigo, wuoche ma en go, kuonde momethi, osiepe ma en go, lakini kiduogo ing'iyo ngimane mos matut gigo ma samoro ok obed gi thuolo mayot mar go e mbaka, tiyudo ka kanyo bende nitiere mana gik moko moko nyago e mbaka. Koro aparo ni matema nyiso ni kata bed mana ni piny Kenya jotelo ma Kenya temo uso gimoro ni a Kenya wadhi maber, ekonomi watimo maber, sani wachiemo, bech mogo ni piny, pod oteka teka ne ji teka, kako tek ne johoni kako tek ne ng'ama chielo. Koro kikora tanyalo wacho na adiera tiere loan ka ng'ato default to nyaka chul. To gima duong' aparo ni bera mondo sirikal mondo wuog oko otem keto wanyalo wacho ni good environment mondo dhano timo ohala. Ng'ato ka jo adiera wacho ni kaponi ohala ber yot timo Kenya kae to ohala kelo gimoro. $54 million en gima tin ahinya ngima joho mok apar ka nyalo chopo ni donjone ni ok nochul. Kamano Nyakura Moge Jwang, mago weche matimore do kar kacha matimore od bura chalo kama Nyakura Moge Jwang bedo huyanga kata bedo thuolo kod chero duto ma utimo nego bene rango gi e kidienje mage. Mano kama ntiere kar kacha Nyakura Moge Jwang wayudo thuolo mar rango sigana mantiere mar auchiel. Jod bura koro penjo mano penji kaka Gachagua thi choko. Jod bura sechako timo nonro. Ot oger kod milion 600. Odni korida tim chenro mag bere kata mag dose kod omenda maromo milion 560. Ore mana milion 40 to chopo e nengo mane ogere godo. En ang'o milose iye ka? Mano penjo maduong' mantiere kar kae. Wacho ni they wonder how office built at a cost of 600 million now requires refurbishments worth 560 million. Kinde mane odonjone Gachagua mane en e mbele Senate kata odiochieng' ma chien kapok ochopo kuma nodhi e Senate, Gachagua nowacho ni ere kaka inyalo wach ni en corrupt, notiyo kod pesa marach, kata ofise osebet katiyo gi pesa marach, to en owuon gigi te ok en emotimo, gik ma serikal, kendo serikal nigi ofis moyangi maber manyalo timo renovation kata chiwo pesa minyalo los go ute serikal. To bende adiera Cleo, en gima lit japiny ni Kenya kae achiel kuom gima sani chendo ahinya en ni skunde ma Kenya ka kata classes nyithindo ma Kenya ka ok nyal somo maber. Tiyudo ka od jatend piny manoger gi milion 600 sani koro idwa ber. Koro ing'eni bende ipenji ni ere kaka ot manoger gi milion 600 idwa ber gi milion 560. Ang'o miloso? Inyiewo kombe manyien, igo korot piny, igero wi mabati, koso igolo drishni. Koso ang'o? Ing'eni Kenya kae seche moko yierruok na adier maybe owuondra ni aya koro okethre mogik ma koro gik moko te nyaka losi. Kata kiloso ochopo milion 560. To milion 560 kaponi Kenya adier, nikech gima wasebet kwa neno ni jatend piny osebet ka wacho ni ekonomi ma Kenya ok tim maber, ma kuom mano onyalo dwaro jotend migepe kata jogo matiyo ne serikal mondo oduok chien pesa ma gitiyo go e odiochieng' kodiochieng' kata pesa ma gitiyo go e loso gik moko. Ang'o mono jatend piny chako duoko milion 560 ni oduog chien? Gimitimo na refurbishment en mana itimo achiel 2 3, iwiro korot, iloko drisha moro maybe kamoro motur, kom moro ma samoro no yiech iwalo manyien kendo idog itwang'o kendo gik matindo machal kamago. Kagi wacho ni kanyo gida expand boardrooms, mano mantiere third floor kod fourth floor. Machielo ntiere kanyo mano ma bedo kanyo ka bedo kod rombe, mano kaka ne wache. Sani ka gintiere ni gibedo e yo machal nade, mano kama bedo karka ka wamedo mana luwe. Weche moko bende mantie kaka wacho kanyo Cynthia, uting'o bero jikonde 7. Odo nigi jikonde 7. Jikonde itede ang' Clay. Gin iruwe nyuka ba. Iruwe nyuka mag jok matiyo, yendo apis duong'. Kaka kanyo bende gin maga wicho rangi, loso lights, kachiel koda ka upgrading TV system mantiere kacha kata tipo mag wang' dede. Moko bende mantiere kar kae en mana mar chopo kare apise gi duto mondo mi orang kata ochopi rang'iny moro ma nyalo chopo status mano mar jalup jatend piny Kenya. Kano lose ne gikiani gidhi chopo kacha, mano omenda japiny mantiere Kenya Nyakura Moge Jwang' maponono lal kata bedo e kinde machal nade. Nitiere yiero mano mar ODM mabende koro kayo odiochieng' ma kawuono odhi bedo e machal nade. Siganda Monica kod Moses Nyamori, gazette ma Daily Nation ka mae kama wacho ni yiero ODM's major gamble in countrywide grassroots polls. Ang'eni nitie gik mathoth ahinya mosebedo ka ilose ka, to ahinya jogo mathoth osebedo ka wacho ni 2 to 1 to 2 to 1 to 2 to 1 to 2 to 1 to 2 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 to
jok ma loyal ne chama piny kama gintie ka ema onego bed ni yiero gie ka giidho ka gidhi malo. Cleo, seche moko ipenjre ing'e ni ODM adier king'iyo party mang'eny ok apar kata ODM kende, king'iyo parties ma Kenya kaka poni nitie achiel kuom gik ma ging'iyoga machiegni ahinya en loyalty ne siasa. To bende ipenjri, ere tiende ODM wach ni itimo yiero mondo gimoro ka grassroots election wadwaro jogo manyalo mako lemo mag ODM kochakre e piny e gwenge ma piny. To nyaka konchiel iwinjo ka ng'ato bende wacho ni bedo kaponi in loyal ne ODM isetiyo matek ne ODM in gi direct ticket kara ere tiende timo yiero ma kamano. Kara jok ma loyal gi kuchako kodgi to migi amiya gi mudwa miyo gi no mondo kombe modong' go mondo time yiero. Ang'e ni ODM en duond bura mochung' ne demokrasia. Odwaro ni dhano mondo bed gi duol. To nyaka konchiel bende inyo ka jomoko ywak na pana. Adiera ODM en chama mosechung' kodwa, osetayo piny Kenya kendo osekonyo Kenya yudo gik mang'eny moting'o loch gwenge kata county governance gi gik machal kamago. To bende idogi penni ka koro un sani ng'ato winjo ng'ato sako ywak gi chien ya an loyal ne ODM an nyaka yud mana kamano. An ang'e jatelo mang'ane ng'ane an nyaka yud mana kamano. Kara yiero ni itimo nang'o? Gima duong' wanyalo mana wacho na adier ponono ni ODM nigi chuny mar timo yiero maler monywando jo Kenya duto to kendo pach jo piny kachiel kod pach jogo mane chama oket kanyachiel. Ber ahinya mondo ging'i ni kwa yiero to wayiero jogo ma bro deliver. Kwa nitie ng'ato ma loyal lakini odwa timo ang'o ne jopiny. Kaluwo adier seche moko kata kwa ng'iyo go bro dwaro jok mategno chama motegno. To ka chama otegno to japiny ok yude gimoro karere tiende mondo ng'ano bed kanyo. Koro wan to wanyalo mana wacho ni adiera ka gidhi e yiero makamano gidhi e yiero maduong' ni giket kwe. Kinde yiero kaluwo kod Kenya mangima wanyoga neno lwenje mang'eny. Mara ni ang'o go ng'ato, mara ni kiewo tim ng'ato nade, mara ni owang' od ng'ato, mara ni mtok ng'ato. Koro gima duong' ni giket kwe. To ponono ni gidwaro demokrasia, ODM mondo ket demokrasia mbele. To ponono ni gidwaro loyalty bende gimany mana kaka ginyalo deal gi joma loyal. To kigikon jopiny wada timo yiero mohuyanga ma ji te okawe pachgi to nyaka konchiel to nitiere ng'ama yudo certificate gi e tok dhoot. Kamano nyaka romo gi jwang'e wacho ni sigeni mantiere kanyo yiero mar ODM dhi chalo nade kata dhi bedo nade odiochieng'ni ma kawuono kodhi bedo kacha ka itime kor gwenge mopogore opogore. Ndalo 16 mag kedo kod lwenje mago makit chwech wadhi iti mar 10. Iti mar 10 iwacho ni a mother 13 and offered 100,000 to keep quiet. Nitiere penjo mathoth matenore kod lwenje makamagi maponono nitiere samoro irocho ratichi igoi monya bedo ni bambi to gik moko ibedo kanyo ka igolo ne chiedh nade ma oganda sani kadhe kod milome ma imedo dhir pile ka pile mondo mi orang ne diere ratiro oyudre ka iwacho ni nyaka sani iwacho ni en a tale of systemic failure kata system kosebedo kaka tiyo mondo mi oresa ne jogi mantiere kod midhiero magikadhe. Kawuono en odiochieng' mar 3 mar jiwo twak ewi kwedo lweny mag kit chwech kaachiel kod lwenje mag kit mag udi. Ahinya sani king'iyo to ok apar ni nitiere gazet sani kata mana news feature kata story moro amora minyalo neno to nyaka konchiel ok iwinje wach moro ni kia ng'ato no bambi, kia ng'ato no negi to king'iyo malong'o tiyudo ka fuondni ne moko onge. Adiera en ni Cleo nitiere gik ma pesa ok nyal miyi. Nyako moketh ratiche mobambi kata moneg ng'ate moro kata ma ng'ato orocho ratiche yo moro amora kata nyako kata mana ng'ama dichuo pesa ok inyal miyo ng'ato. Akiana 600,000 ma Kenya masani rom gang'o kata inyalo nyiew gang'o. Ok apar ni nitiere kata low mar 600,000 Kenya ka. To kata obed mana low ma ng'ama nigi rem ng'ama onyuol ka higni 13 nitiere gik mang'eny mikawe ngimane mok inyal miye. Higni 13 Kenya kwa ng'iyo sano nego bed ni en ng'ama nie grade 7, 6, 7 ka inyato grade 8 kanyo. Koro iwacho ni nyathi masani en miyo ko ja higni 13 imiya 600,000 dwa konye gang'o. Ok nyal kata mana puonje nyaka university kwa chako ng'iyo. Koro aparo ni Kenya kae nitiere gimoro adier ni ponono ni ng'ato keth ratiche ka ng'ato temo kata mana dhi e doho tiyudo ng'ano dak mani in ng'amo ketho ratiche ni wuon ng'ane kata ng'ane in milu ng'ano mondo idhi kele kot. Ere kaka ng'amo keth ratiche ma ja higni 13 ikone no dhi omany ng'ama no bambe mondo kele kot mondo maki. Dong aparo ni mano ne tij obila kaachiel kod sirikal. Koro ber ahinya mondo e 16 days of activism against GBV ni gima ber adiera mondo timre en ni mondo ket yo moro moriere maponono ni ng'ato keth ratich obed ng'ama dichuo kata ng'ama dhako kata ng'ama nyako obed tich mayot ahinya yudo ratiro
kik bed no kinyi ine kotni odhiambo ine ka polis kiny kia ibuogi ng'ato koni na mi siling 100,000 kata bed mana milion nitiere gik mok nyal dwoko sirikal nyaka chung motegno mondo kony joge kendo bed ni en mo fight forward kiko bed ni wadhi timo wagolo milion 1 to king'iyo gimidwa tim gi milion no ngangi winjo mani corruption ngane ochamo pesa no te koro ber mondo sirikal ochung'e opara manyime e kwedo gigo matimore ahinya e kind oganda gigo moting'o bembo gigo moting'o nek gigo moting'o lwenje mag udi e yore duto Kenya kaponi ok ong'iyo malong'o yo lwenje mag udi kleo mbele ka tich biro bet matek kata mana ekonomi mar Kenya ok bro thrive. Erokamano ahinya kuom joma nosigano mabende nitiere e ite maiye kar ka gi jogo mabende ondiko sigeni mopogore ahinya kar ka ng'iyo thuolo mano mar rango gi achiel kachiel kama nitiere kar kae. Cynthia sachera no koseromo kar kada ni mondo mi watie kod gazeta ng'ena ng'imiya wach mari mugi ka wan ka kod ite mar 13 mano kama dhi bedo kae ka warango gi achiel kachiel. Nitie weche machal ni ka nitie ndeke mochung' kendo rito mana wuok to nitie jogo madhi moting'o bag nitie nyororo momako ng'utgi to nitie jal machalo tugo moro mar karata kar ka dochal nade labor export oganda jo Kenya mawuok madhi tiyo oko. Piny Kenya oseng'eyore kaka achiel kuom pinje ma nigi tich matek ahinya temo yudo tije ahinya to ne rowere ma Kenya kae to kwang'iyo gi sani jatend migawo mochung' ne tije kaachiel kod dongruok mag kitije Mutua osebet ka goyo lweny matek ahinya kowacho ni adira gi sani ber mondo jo Kenya ochak ng'iyo tije mane pinje maoko to nyakonchiel sirikal koni ni wan mwadhi process gimoro amora midwaro wan mwadhi ng'iyo kaka i travel wadhi ng'iyo visa wadhi konyi timo gik moko duto to king'iyo kleo sasa ya mawach mar tije mane pinje maoko owach Kenya kae achiel kuom gik mineno en ni paro ni piny Saudi Arabia kata pinje mag Asia Arab countries jo Kenya osebet ka tho mang'eny ahinya arita mar jo Kenya mawuok Kenya kaka dhi tie pinje maoko kinde ni chalo nade to nyakonchiel ere gimomiyo sirikal dwa kawo kata mana ji 20,000 nitere pinje maoko nyakonchiel Kenya ka ing'iyo ber ni sirikal nitie kaka oketo ni wang' dede moro ka moro dwa ng'iyo pesa te miyude pinje maoko gi makiduoko Kenya ka onge gima in go aparo ni ber mondo sirikal ochak paro malong'o onge tiende dhiro jo Kenya mosomo manigi chia manyalo tiyo maber ka dhi e pinje maoko moloyo to nego bed ni giloso Kenya pacho kae obed gi environment maber ma ng'ato nyalo time ohala ng'ato nyalo tiye makare molo ni ng'ato tingre wan gi joma nyalo gero Kenya wan gi joma nyalo bero ngima jo Kenya wan gi joma nyalo chung' ne Kenya motegno ponono ni wach moro amora nitie to sirikal neno ni ber mondo tingi otergi e pinje maoko mondo gitem luoko nyinggi sirikal osebet gi tich matek mar luoko nyinge makar mondo gitem loso gik ma gisenyiso jo Kenya kata mana weche mane gikono jo Kenya ne gibro timo manifesto gi gidak mane wabro timo wasetimo ageno nwa dhi timo kama wapango kama onge tiende jo Kenya kodich gi tije mane pinje maoko Kenya kaka environment ber mar timo hala gimoro amora bro timre kaka dwarore onge ng'ama bro dwaro dhi e pinje maoko nikech sama idhi e pinje maoko anyuola ni bodo chien ngima ni obedo scattered kaka idwa bedo treated kidhi e pinje maoko pogre kaka ibedo treated Kenya ka wang'iyo diro wach wabro wuoyo ibro kwero jatend pinye wang'e to gima bro timie onge malich inya kata kwero jatendi moro ma e gwek oko kuro ja Kenya moting' manchong' wuoyo dala kae ere kaka odwa dhi bet gi tich mayot mar kwero gigo matimre mokare kata kama otiye koro ok en gima ber ahinya nyakonchiel sirikal manya kaka ginyalo loso tije dala ka mondo jo Kenya oti dala ka kata kotin to intie koro moge jwang' weche matimore e kaunti ma Nairobi mo mipe kar kae koro jodak ma Woodley wacho ni do koro chiwo ng'eto kendo oyango kar kanyo ni muko madhi nyime nyaka tieki ute mantie kanyo monego bed ni gero kod kaunti mano maromo kanyo bilion 10 nyaka ger mathoth pod nitiere kanyo jodak no ywak wacho ni ok omiwa notis moromo onego wadagi makchalo kama ute muko idwaro ni wachom kanye moko ringe do koro do osewito oko ng'eto machalo kamano diere moko ng'ato nowacho ni nitiere chike moko ma Kenya kama gin Pepper Tigers king'iyo kaka ondik chike e otas gi kama okete kimule to nyagwari matek ahinya kendo nyaka kata mi chwer rimbi to king'iyo kaka chike gitiyo go koro nikech kleo kata mana daro ng'ato e ot nitiere chik machiwo thuolo kaka onego bed ni daro ng'ato e ot kaponi dwa dara ot kaponi chik wacho ni kidara ot onego bed ni miya dweche 3 mar dak kanyo ka jipanga mane monego bed ni timore ere kaka kuonde moko yudo ni an kidwa dara ot taniko nakona ni bokona yudo ko dirni manotasi koni ni akingu kinyi buguru wa muko ot to kamane kaka itimoni ng'at machielo to kotema tema kata mana mulo gede kama to court case ni dwa bet ka kuom higni 20 kapod losa gima duong' duoko maduong' mawuok e doho bende onge
gima wang'eyo na diera boma ma Nairobi osebet kod rem moko e kit gedo. Waseneno ka ute mang'eny lwar, nitiere ute moko moti madiera piny Kenya nyalo dwaro bero mondo ngima ji oberre. Taparo ni ber ahinya e kinde mar timo magi, kata bed mani sirikal nigi paro maber, ber mondo ket yo moriere. Kapo ni winjruok nitie ni chik wacho ni en ndalo 30 kata en dweche 3, onego luw mana chik kamano. Yeah. Cynthia Onyango, erokamano ahinya obedo kodwa. Watime kendo tich abich, Nyasaye omiyowa thuolo donge. Kabisa. Erokamano ahinya. Koro moja mane makelo giko nate nondo magazet ni kakilo paso luoch jagisomo kanya kwar mukio nyaka sango nan ka kod Cynthia Onyango mabene jafwambo kar kae gazet koro mido kae ma umori e yudo thuolo mano marango ka achiel kachiel. Cynthia don koro watieko. Koro en mana ka rango ni piny Kenya wadhi bedo kae ka wadhi eyo machal nade machiegni. Koro wabed kae odiochieng' makare oriti masani. Neduogo ka twak mokwongo en ang'o matimore e chal mara piny Kenya oriti masani.